Erokamano Millicent. Kawadhi nyime, jayal bura mar doho mamalo Justice Mugure Thande ing'eto mare chindi chadek ne omiyo aput mane ochuog mar gwelo komishonas manyien mag IEBC thuolo mar dhi nyime kod tich margi. Mugure wacho ni pono ni IEBC ok ochuog mapiyo. Okang' ma kamano dhi keto Kenya e bugo mar chik. Chenro mamanyo komishonas manyien ne ochung kod jatend piny William Ruto kaka yo mar miyo komiti mane tayo twak e kind Azimio kod Kenya Kwanza mondo tiek thek twak margi. Yambo marwa ma siasa Chris Owino bet piny kod jolony e weche mag chike mar yango midhiero ma piny Kenya nyalo yudore ka IEBC ok ochung mapiyo. Ng'eto mar jayal buche mar doho mamalo Justice Mugure Thande koro oketo duol mochung ne yiero e pacho kae IEBC e yo mapoth e kind chik kod amen mar siasa e kind Azimio kod Kenya Kwanza. Ng'eto mar bura mane ochwal kod jago ombulu kar chung od bura ma Banisa, Mugure Thande ne ong'ado ni kata odoko ni chenro mar gwelo komishonas mag IEBC en chenro mar siasa. Deko e gwelo komishonas manyien mag IEBC dhi keto Kenya e bugo mar chike. Kaluwore gi mano, Justice Mugure Thande ne ogolo chik mondo aput mane ogwel mar manyo komishonas manyien mag IEBC mondo dhi nyime kod tijgi maonge rito ripot mar komiti mane tayo twak e kind Azimio kod Kenya Kwanza. Ng'eto mar Justice Thande osir lwedo kod japuonj mar chike Dr. Eric Komolo ma wacho ni onge mar komishonas mag IEBC keto piny Kenya kama ng'ao. Koponi sani ng'ama chalo ker kata deputy Nyasaye omo. To ing'eyo ni katiba wacho ni bang' ndalo 90 speaker mar National Assembly kao telo nyaka koro tim yiero. To katiba be wacho ni yiero nyalo tim mana gi IEBC. Koro nyalo bedo national crisis ni koro waonge IEBC. To ker gi deputy ne be onge. Gigo osetimore kuonde moko. Mar ariyo, crisis mar ariyo en ni ratiro mar ng'ata Kenya ka mondo bed represented en constitutional right. Koro already nitie crisis ne jo constituencies gi wards mang'eny. Yiero ok nyal time mana nikech IEBC onge, commissioners onge. Korka kore, jaod bura ma Mathare Anthony Oluoch wacho ni kata odoko ni onge mar commissioners mag IEBC nyalo nyumo piny Kenya e bugo midhiero makamano ne okel kod telo marach mar piny owacho mar Kenya Kwanza. Crisis no en crisis manokel gi chenro ma serikal oketo ni kaka weche housing manitiere, weche petrol gi fuel levy magiketo, to gi weche mag yiero ma pending manomiyo NASA nodhi e street mondo gitim maandamano, to ne gi decide ni mondo gichung weche maandamano gi mondo mi weche gi los gi. Achiel kuom midhiero maduong' mochomo piny Kenya kaluwore kod onge mag commissioners mag IEBC en chenro mar ng'iyo kiewo mag gwenge ma pacho kae ka achiel kod chuogo ute chung od bura manyien. Kaluwore kod jayal buche Justice Mugure Thande, chenro makamano onego tim kochopo e giko dwe mar 2 higani. Anthony Oluoch lero ni od bura nyalo twak ewi ripot mar NADCO e bwo ndalo machuok kendo chuogo duol mar IEBC mapiyo motelo ne dwe mar 3. Immediately ka waduogo, the most urgent and immediate thing manyaka ket mar mondo mi wa discuss kaka jood bura kiweyo wach housing levy makoro jogi dwa timo gi ang'enge ni en wach NADCO ni mondo mi wakal gigi so that mondo mi kik wabed ni one in defiance of the court order ni IEBC onego bed ni reconstitution mare dhi mbele. Kata kamano nitiere luoro ni chenro mar chuogo ute chung od bura manyien nyalo kawo dweche mathoth kendo chuno od bura mondo tim lokruok ne chik matayo chenro makamano. The most prudent and perhaps the easiest thing is to move that timeline. Mondo koro wabed ni koro kwangi March wanyalo wacho ni maybe wang'iyo kata na May. Mano nyalo miyo wadweche moko adek mak mana ni koro kuonde monego tim by election to pod biro rito matin. Kuonde chung od bura 27 man kod jopiny matin ne 1,133 bende inyalo keth poni IEBC okotieko chenro mar ng'iyo kiewo mag gwenge ma pacho kae kochopo e chak dwe mar 3 higani. So constitutional crisis manyalo bedo manyaka wang'i ni kosekalo March to constituencies legally cease to exist. Legally cease to exist, matiende ni okwanyal pango negi allocation mar pesa wadhi e budget sani June, okwanyal allocate negi CDF, okwanyal pango negi migepe moko mora ma igole pesa kata mwandu mar serikal at the constituency sub county level.
moko kuom ute chung' od bura ma kamago gin Odhaya, Ndaragwa, Lamu East, Budalangi, Mvita, Keio, Tetu, Marakwet East kod Laisamis e kind mamoko. IEBC bende ok nyal bago yiero madunde kar chung' od bura ma Banisa kod wards 7 mamoko ma pacho kae mane odong' thuolo kaluwore kod onge mag komishonas, wach ma Dr. Komolo lero ni rocho ratiro mag jopiny modak e gwengego. Nitie gik ma bunge timo mang'eny. Achiel kuom gin weche CDF. Gine magi coordinate kaka iloso committees kante. Koro joma chalo constituency machalo Banisa, koro higa achiel ng'ama wuok kuom gi e bunge, ng'ama wacho wach Banisa e bunge onge iwinjo. Koro ready watamo jo Kenya mang'eny mondo duondgi owinje bunge nikech siasa ma Nairobi. Siasa ma Nairobi en ni obviously ni nitiere shida gi IEBC jite oyie. To ok nyal kawo higa achiel gi nus mondo ilosi commission manyien. Jopiny koro oketo wang'gi mar neno ka aput mane ogwel kod jatend piny William Ruto mar manyo komishonas manyien mag IEBC biro dhi nyime kod tijgi kaluwore kod ng'eto mar doho. IEBC ne odong' maonge kod komishonas bang' Wafula Chebukati, Profesa Abdi Guliye kod Boya Muludhi e rutaya. Komishonas mamoko kaka Juliana Cherera, James Nyang'aya kod Francis Wenderi to ne ogwe tawo tok yiero maduong' e kinde ma Irene Masit to ne ogole apisi kod aput mane ogwel kod jatend piny William Ruto. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.